for the good of our nation. Apisa mag obila dhi nyime gi timo nonro e wach moro kama dichuo moro ma jahigni 25 ma en japuonjre kar tiegruok mar tije lwedo bade ma Kisii wachore ni nonego osiepne ma jahigni 22 kochuoye gi pala nyadinuoya odhiambo manyoro. Kanoyango wachni, OCPD ma Kisii Central Isaac Kimwele owacho ni rawerano ma nyinge Stephen Orego ma en jadak ma Kuria nowuok Migori koting'o pala nyaka e alwora ma Jogo ei Kisii e kama nonege nyakono. Ringre mosenindo mong'ere gi nying mar Lucy Boke nitiere kar kano ringre ma Kisii ka achich mar nekno to ogeng'ne e tesend obila ma Kisii. Huyo kijana alikuwa anamfuata kutoka nyuma, lakini si hatukuwa tunajua kitu anafuata. Huyo Lucy akamwambia, mimi sitaki kuongea na wewe, tulishaachana, kila mtu afanye maneno yake. Kumbe huyo kijana akamfuata. Mvua ikinyesha alikuwa tu amesimama hapa, hataki kuenda. Tukamwambia si uende kama hataki kukuongelesha. Akakataa, akasema siendi, acha tu nikae, ikifika 6 ndio niende. Sasa tukiwa kwa nyumba huko nyuma, Lucy akasikia kwenda haja ndogo. Msichana mwingine akamwambia ukipita hivyo kuja unifungianishe hiyo mlango yangu ndio uniletee kifunguo ndio ukuje tupige story huku nyuma. Sasa ni kama time alikuja kufunga hiyo mlango, hiyo kijana akamsukuma wakaingia na yeye huko ndani. Sasa si tulisikia tu nduru. Kukuja tukapata huyo kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time yote tunang'ang'ana. From what we got is that this lady is an ex-girlfriend of the guy. So what happened is that when the police officers arrived, they found the body of that lady lying on the floor inside the house where that lady was residing. The body of the dead lady was collected and taken to Kisii Training and Referral Hospital. Jagoro e migawo